processes mag yiero joma tayo bura kod yiero joma tayo yiero. Ok wanyal change. To wan gi timeline mabende odeko. Onego bed ni jogi yiero within a specific time frame mondo mi wachak timo by elections mondo wa prepare the next phase mwadwa no adhiye. Ni to Kenya be wan gi pesa mar timo by elections. Pesa ni wuok kanye. Be wan gi pesa, how prepared are we financially mar timo the general election mar 2027. Mane mene wuoye kaka citizens. Mondo en kaka jakom mar bura mar PPA. Onego beni obedo ni gicho setim ochak popularize. Kaka ncho konyo popularize UDA Kenya gi Homa Bay and beyond. Ochak lando chama ni mondo chak biyo ya office Homa Bay. Gidala gi ochak kibi to biro Kindu town to dhi Homa Bay kato dhi Kisumu to biro Nairobi kaka no se ya Kitengela cha. Mondo ya chama ne chama mondo landi mondo ous agenda mare. Agenda mare gi modhi timo na jo Kenya monego ousi. Ok goji ngum kon gi kon. Ose kongo wacho ni ker ma sani ok dhi yie. Eno no trema. Higa mar 2027. Yedwa mi Obuya time, koso jo sirikal conspire.